Imago mag somo nyakon mga juang duol mochung'ne keto jopuonjre kuonde tiegruok mamalo KUCCPS oseloso chenro mar higni 5 madhi konyogi e keto lai tijegi mondo mi olure gi lokruok mar kit somo yare mano motisi ni 844 kata boro 44 nyaka kit somo mar CBC. Chenro ni machaka yanga tao jopuonjre ewi kit somo ma owinjo gi yere lai manyien mar somo medo kwan mar jopuonjre madonje kuonde tiegruok mamalo e kin mamoko. Okelo ng'ur moko kowuok kuom jokanyo mag somo makoni owinjo KUCCPS oler makare omenda ma jopuonjre chulo e oro kwayo mayangore ni malo gi sani. Judith Mondi ntiere kod ler mathoth. En chenro mar ariyo ma iketo ayanga mondo taduol maketo jopuonjre kuonde tiegruok mamalo KUCCPS e pacho ka. Chenro ni madhi tayo KUCCPS kuom higni 5 mabiro oyango moko kuom ng'ol kod rem ma chenro ma orumo higa ma okalo ne ok oyango. Ng'ol gi oriwo bedo ni kwan mar jopuonjre madonje kuonde tiegruok mamalo tin, rem e tiego jopuonjre motelo ne yiero courses, nok mar omenda matayo duol mar KUCCPS, onge mar tudruok makare kind bad migepe maketo jopuonjre kuonde tiegruok mamalo e kind mamoko. Magi duto gin ng'ol ma chenro manyien chano loko kendo bero kuom higni 5 mabiro. Kama duong' to en ni jopuonjre winjo chak ng'eyo chon kit somo kata courses marito gi motelo ne donjo e kuonde tiegruok mamalo e bwo kit somo manyien mar CBC. Key step towards our commitment to incorporating requirements for sectoral policy shift in both primary and secondary education. It is during this plan period that KUCCPS will undertake new and critical approaches to align career guidance programs and activities with the competency-based curriculum in order to commence preparation for CBC students who will be required to choose their career pathways in tertiary institutions during the next planned period. Kata kamano moko kuom jokanyo mag sekta mar somo ywak ni nitie ng'ur ahinya to ma otenore kod omenda ma ichulo kod jopuonjre e oro kwayo mar donjo e kuonde tiegruok mamalo magikoni ni malo kendo kamoro e gima omiyo jopuonjre mathoth leone oro kwayo gino ma jakom mar board mar KUCCPS koni pod ginyalo yawo dhot network. Everything has a cost. Well, we have had it. You can present it to the board and maybe the board may make a decision, but I'm not promising anything. It has been the same amount since for a long time, and it has not been changed. So anything actually to have been to go up, not to go down. Chenro ni bende oyang ni okler makare ngima mar jopuonjre mariwore kod kuonde tiego tije lwedo to ne ok otimo penj mag KCSE gino ma jatatije mar KUCCPS oyieni kata gin pod kelo negi midhiero. What they have recommended, which we think is the way to go, is when you have students who do not have KCSE results and they have KCPE results that you would like to admit, you give us the list with their KCPE results and then we validate. Instead of us having a database with all the KCPE results, those that have that you want to admit, give us their results, we validate, because for us, the most important thing and the function that we do is to validate and confirm that those students actually sat for the exam they claim to have sat for. Higani ma oktin ne jopuonjre 600,000 ne okoro kwayo mar donje kuonde tiegruok mamalo gino ma osekelo luoro kendo igeno ni migawo mar somo kaachiel gi duol maketo jopuonjre kuonde tiegruok mamalo biro tieko higni mabiro. Judith Mondi, Ramogi TV.